Kamoro amora ma intiere nyakora mogi machiegni weche manyien mag migago kama bende wamedo luonu weche mopogore opogore kama oting'o jatend piny go koke chik noero mar duol matayo yiero IEBC ma bende koro biro chiwo thuolo mar mondo mi ochuog duol kata jokanyo ma bende biro bedo e duol no. Bende pod waluonu weche mopogore kotenore kod anyuola mag jogo manowito nyithindegi e ng'anyo mosebedo kadhi nyime e pacho kaeri. Nyakora mogi warang'ane moko kuom wechego ma wamiyo pek. Even as I assent to this bill, I look forward to supporting and facilitating any other outputs of the national consensus that was NADCO to ensure that Kenya moves forward. Jatend piny William Ruto keto koke chik mar IEBC machiwo thuolo ne chako chenro mar walo jokanyo mag duol mar IEBC. We agreed that we give people an opportunity to be heard. Jatend piny William Ruto kod ogaye mar Azimio Raila Odinga olando chenro mag twak e weche mosebedo kokwako piny Kenya. Jaod bura ma Homa Bay Joyce Osogo dwaro bila onona chudhe matiyo gi nyinga pise e mayo jopiny kiwuondogi ni imiyogi barupe mag tich. Machiegni nyakora mogi kaka pile tudri kodwa e namba mar ote machuok en 2:6 ka kamano yudwa e mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV bende yudo kacha e mbui mar X kachiel kod Instagram machiegni nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni jatend piny William Ruto keto koke paro mar chik mar IEBC makoro paro mar chik mabende koro bedo chik mae koro chiwo thuolo ne loso commission mag duol mar IEBC. Chik mar IEBC en achiel kuom weche mane otwage kod komiti mar twak mar NADCO. Romo mano kelo kanyakla jotelo mag piny owacho od bura kod jotend kweth mar Azimio. Jatend piny William Ruto owacho ni weche mane lipod NADCO chiwo golo thuolo ne tieko weche mokwako piny Kenya gi sane. It's not the first time we have had issues with IEBC. If we find a solution to this issue of IEBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. You will remember in the last elections, the whole world was stunned when we saw an election commission that was completely divided. Some saying one thing, others saying one thing. You may be happy that, the other group ruled in my favor. But what example are we showing the world? Even as I assent to this bill, I look forward to supporting and facilitating any other outputs of the national consensus that was NADCO to ensure that Kenya moves forward and with as many hands on deck as is possible. I am very confident that, as always, Kenya knows how to pull together, and leaders know how to come together in the best interest, not of individuals, not of parties, but the collective body of the Kenyan people. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni twak mar ndalo auchiel mar rango yore mag kelo winjruok kod kwe pacho ka biro chakore wuok tich. Ne oloso e kar bago romo mar KICC boma Nairobi e kinde nyasi mar keto koke chike mag duol matayo yiero pacho ka IEBC mabiro neno ni duol no odhi nyime gi chenro mage. Romo no yuore gi jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod jotelo mamoko duto manojiwo achiel mar oganda. Raila ojiwo twak mar kelo winjruok e kind piny owacho gi oganda jo Kenya kaka yor chwalo Kenya mbele. Raila bende jiwo piny owacho mondo winjie duond rawere ma osebedo ka ng'anyo e pacho ka kendo kelo lokruok e weche mosebedo ka kelo fuere machalo kaka mibadhi, onge matije kod gope ma piny Kenya ni godo. But I'm happy to confirm that we have had consultations, and after extensive consultations, we have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we're having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity to be heard
to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. This forum will begin on Monday next week and end on Saturday next week. It will be a 6-day forum and will propose the way forward for the country. In the interest of making sure that we live within our means, all participants will bear their cost of attendance. This is the result of the consultations we've gone through. Lakteche mag Intanso bago budho maratipa oko marapisi mag migao mar thieth otieno ma piny orugo kawuono mar sundo piny owacho mondo ondiki kaluwore gi chike matayo sektano. Lakteche go mabende oriyo e oko marapisi go odiochieng' manyoro kod ng'anyo mar twaka kod Nakumicha mano jatend migao mar thieth ewi ndiko margi kaka ne oriko piny owacho singo ywak ni sirikand Kenya Kwanza ok en sirikal marito singo. Kwan lakteche ma owinjo mi orak ma gin sani Intanso en 1,500 ne owinjo migi orak higa mokalo, kata kamano ng'ikruok osebedo kendo nyaka sani pok giyudo orak. I'm an unposted medical intern, and right now I'm in front of AFI House at the Ministry of Health. We are here to demonstrate and to remind the Cabinet Secretary for Health, that is Nakumicha, to please post us because it's our right. Serikali mzima imetumia pesa mingi sana kututrain. Ingawaje sasa wamesema ya kwamba barua haziwezi kutoka kwa sababu wajua pesa haipo na wanataka sasa kubadilisha ikue ile ambayo inafaa, ambayo ni kama 1,140 hivi. Sasa wanasema ni nusu ya hiyo. In fact wamekata na 93% ikafika 70,000. Hata hiyo 70,000 70 wanasema kwamba hiyo pia inaweza kuwa ama inaweza kosa kuwa. Me, like you, was also very shocked by the images that we are seeing of doctors sleeping on the gate of the Ministry of Health in full blankets and with a little rain coming in. That picture alone should tell you that what we are doing is really not right. If there was a health service commission, then the budgeting for interns would have been done. It's really not a matter of not having money or not. It's a matter of prioritization. Health must be prioritized. Jaod bura makiaru mabende en jakom komiti mar budget e od bura Ndindi Nyoro owacho ni kata bed ni ochuno piny owacho mondo duok chien budget ne chenro modhuro, sekta mamoko ma ochuno to ok dhi ng'ade budget. Kolose gweng' ma Kiaru, Nyoro owacho ni bilion 10 ne chenro mar mbolea ma nengone oyueyo pod dhi dong' mar jiwo chenro mag pur. Kamano bende sekta mar somo koting'o ndiko jopuonj SS bende biro dhi nyime. Bende osing'o jopur chak ni dhi ger kambi mar KCC ma oket ne bilion 1.5 madhi miyo bech chak idho nyaka shillings 50 lita kinyiewe kuom jopur. Ya maneno ya maziwa 1.5 billion shillings. Hiyo kama chairman wa budget na hakikishia wakulima wote, hiyo pesa hatutakata, kwa sababu tunataka new KCC idhibiti bei ya maziwa isiende chini ya shilingi 50 per lita. Ile pesa inaingia kwa mfuko ya mkulima. Jambo la pili ni fertilizer. Fertilizer subsidy ya 10 billion bado itakaa, kwa sababu tunataka wakulima wote waendelee kulima bila taswishi. Wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa chakula kama wahidi wapewe fertilizer na bei nafuu. Jambo lingine ambalo tumekubaliana, walimu wetu wa JSS wamekuwa wamejitolea sana katika kazi yao, na wote ambao ni 46,000 wamekuwa interns. Hiyo maneno lazima tusimame nao, kwa sababu hata tukikata budget pahali kwingine, tunataka haki ya JSS interns idumishwe.
Jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo golo ywak kaluwore gi achudhe moko ma wacho ni sani wuok oko ma tiyo gi nyinge mar akawo pesa mawuok kuom jopiny ma manyo tije migepe mopogore mag sirikal. Okoni achudhego osebedo ka tiyo gi nembni mag simu mopogore ka giriambo ni gitiyo e apise kendo gikayo gikayo rowere madwaro tije. Gikwayo rowere madwaro tije omenda mondo eka migi barupe mag tich. Bensouda wacho ni thoth achudhego wuondo jopiny ahinya to rowere ma otiegore kaka jopuonj ni idhi migi thuolo mag tije dul mochung' ne ndiko jopuonj TSC. Ne oloso kinde mane ochiwo taulo mag ria ne skunde mopogore. And I'm calling upon Commissioner Leland. I have given you some names. Mondi take charge as DCIs of all sub-counties. I want to condemn in the strongest possible terms. I am not an employing entity. An ok andikji e TSC. Omioneja Homa Bay County mora mayudo sime ni Bensouda ndiko jopuonj, TSC ema ndiko jopuonj. Namba 2, ng'ama yudo sime ni Bensouda ndiko ji e tich mora kapok ondikie. Lendo must be there in form of gazettement. Onge tich mindiko ng'ate sime. Ing'ama golo pesa ne ni ng'ato nogone sime amiye 5,000 odhi ndika Bensouda dwaro jopuonj 10 mano miriambo. Omi adwaro ni mondo disassociate with that conmanship. Jopiny kaunti ma Kisumu yango ni gidwaro mondo mi od bura mar kaunti no kotelni kod Speaker Elisha Oraro ochak chenro maneno ni MCAs obedo kod romo magalamoro kod oganda mar lalruok kod gi ewi dongruok ma gidwa kawo kapok giluongo gi e romo ma dho ngere dendo ni Assembly Open Day. Giyango ni sama iluongo gi e romo ma kamago winjore giyud jotelo mane giyiero mondo gilalre kod gi sekta ka sekta kotenore kod kaka gisebedo ka gitiyo gi kachiel kod kelo lokruok e fuok kata rem maneno. Bende gikwayo mondo romo ma kamagi odhigo nyime higa ka higa kendo kaber to tim e yor nyoluoro e wards duto mondo jopiny te ong'e kaka od bura matin tiyo. Ka bende gikwayo ma kamago orwak kod Speaker mar od bura ma Kisumu Elisha Oraro. Whereby we engage department kaka department mar education, department mar health, department mar all the departments within the county. Monda wanyis ng'ato ni bwana kae okari ok dhi maber. Mani gima ne wadwaro. To koro mae ichalo gimokelo e showground. Inyisowa ni ma education, ma health. What is that? Gik magitime road gi eki kaka giwacho ni kapo no kel contractor e gweng' maloso yo. En yo miloso to gik nus to kendo nus no irito nyaka chieng' kendo mana bill moro kendo chako bedo past. Koro an gi chunya penjora ni an tang'o matimore momiyo kaka road ilose matin tichaki weye kendo ichaki rito mana machielo. Pesa mar ses ming'adowa kitero niang' e factory ting'adowa tan achiel siling 10 to pesa niendi ikele mane county ka to pok waneno tich ma pesa niendi tiyonwa kaka wan joma ntiere Chemelil tamu ward kacha. Chien kacha ne wachako gimoro na assembly mashinani higa mar 2019 to kane wadhi e wards mathin to tuo mar COVID-19 nobiro mane wachungo wach mar assembly mashinani to en mbaka magore ka ni kaber ka wayudo resources mowinjore kata omenda mowinjore to waduok wach mar assembly mashinani. Auditor General mapacho ka onyiso chich e kaka itaya gulu mar hola mar Hustler Fund. Report ma ochiw kod Auditor General Laktar Nancy Gathongu oyangore ni nitie gigo makelo chich e kaka osebedi ka ichiwo hola e agulu no. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lero e kinde omenda duto mane hola ka chop dwe mar 6 higa mokalo bilion 10.9 ne pod ok oduoki. En report ma ochiw gi Auditor General ma en janon buge omenda mag sirkal ma okunyo matut kaka agulu mar Hustler Fund osedhach. Nonro no omenyo ka bende oboke mag chudo gin mahie to kod ka bende chike duto iluwo e agulu no. E report mare, Auditor General Dr. Nancy Gathungu onyiso chich ka owacho ni aguch Hustler Fund ni kod weche ma ok oluwo dwach chik ni mar oboke kod riside mag chudo onge kod ler malongo kendo kelo penjo mar kadibed ni nitie mibadhi e iye. Auditor General oyango ni rang'iny mar duoko hola ni piny kirango gi kwan hola mane ochiw ka chop dwe mar 6 higa mokalo.
Kwan no yango ni ji ma kwan gi ok tin ne milion 17.8 ne ochwalo kwayo mar yudo hola kendo ne omigi kwan omenda makoriw to romo shillings bilion 32 gi wiye. Ei hola go duto, bilion 10.9 ne rik okodwoki kachop dwe mar 6 higa mokalo. Dr. Gadhungu fwenyo ni kastoma moko 5 maonge opande nitie ei kwan ji mane ochwalo kwayo mar hola to ok nyal yangore kadibed ni gin bende ne omigi hola maonge opande. Bende olero ni nitie hola tieng' di 424 ma kwan ne romo shillings 404,445 mane ochiw maonge kod namba moyiedhi ma otisi ni kod gino maketo pek mar ka bende hola go ne ochiw kata oyo. Ripod no nyiso ni ji 11,213 magin jokaw hola ne omi hola duto maromo shillings milion 161.9 kapok gidwoko hola mane rikose migi motelo. Nonro oyango ni aguche 129,315 mane ni kod hola maromo shillings milion 81.6 ne olor kachudo mag hola e aguchego to ok nyal yangore kaka ne otim. Dr. Gadhungu wacho ni onge ler makare ma ochiw ewi aguchego. Nonro makamago kelo to e agulu ma jatend piny Kenya William Ruto ne okete opara manyime kaka achiel kuom mise mage mag jiwo ochumi mar jo Kenya mayuto gi ni piny. Dibed ni rode mag mibadhi nyalo yudo tiendegi e aguch Hustler Fund. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Erokamano nya Efi kuom ripod no. Wadhi nyime kama joked ratiro mag oganda e kaunti ma Migori ywak ni obila ok osebedo kamiyo gi lwasi makare kinde ma gitiyo tijegi ne jopiny. Kane giloso boma ma Migori gikone moko kuom josiasa osebedo katiyo gi obila e rocho ratiro mar oganda e kaunti no kendo ji ok nyal tiyo gi kwe kaka owinjore nikech ibwogo gi kod obila. Ma timore kinde ma joked ratiro mag oganda ariyo ne orodhi kod ji ma ok oyangore e boma ma Kehancha Migori e kinde ma gikoni ne ginie tich. Human rights defenders are people who are recognized globally, and we are all aware of the Human Rights Defenders Declaration that gives provisions and protects people who work towards protecting human rights. And so we also call upon the authorities in Migori County to come out clear and address the issue of the issue at hand, whereby human rights defenders have found themselves in bad hands, being harassed, being violated, and threatening even their life. But it's quite unfortunate that some leaders within Migori County are following up those who are spearheading, those young people, the Gen Zs who are spearheading a demonstration and attacking them. And the worst of it, attacking a human right defender. So we call upon those leaders to refrain from those bad acts because the power belongs to us. To the security of Kehancha as a whole, please take action lawfully because we cannot have people attacking human rights defenders and a woman right defender, then it just goes unnoticed or no action is taken. Nyakaramogi sabiro gi dakika 16 wadwaro mondo mi wakaw yweyo mokwongo chenro en mar migago aneno ka bende uoro ote abiro somo ko kuom gi ng'ato wacho kani ma an nyakwar Simi Alfred Aluoch winjo migago maler ahinya ka nungoi karungu amoso jairana Phoebe Pamela Onyango ka en Tanzania. Erokamano ahinya migago chopono maler ulanda ka amoso mama na Eunice Aoko Buogo an Olwal nyakwaro Buogo kawuok Ulanda. Erokamano Ramogi TV Masara Singanya kwar Odongo mar Wangneno West Kanyamkago anena migago kod mise Singa Simok Singa gi baba wa Singa Odongo kod Ado Singa. Erokamano ahinya kwa Ramogi nyalo medo chwalo na ote mari kanyo bende e mbui mar Facebook achiel kachiel inyalo yudo kanyo bende e mbui mar YouTube ka wayudo thuolo wabiro somo kuom ote machal kamano ka kamano wayu matin wadugi weche mamoko. I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi akufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive.
Watch this story and more real-life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, unaweza bonyeza *811 *665#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ase wacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. Nena winjo wacho. In a world where faith, Yesu Kristo malamo ni fear, angoma timre, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Wuoth mar manyo chang. Wawuothe piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo milere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyata kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinja nena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo riwruok mar jokuny mwandu mantiere bolo kod mano mar Kenya Chamber of Mines ywak ne piny owacho pod ojwang'o sekta ni kakoro gidwaro mondo piny owacho ochop singo mane oketonegi. Jojuma nigi mathoth. Kata bed ni piny owacho ma Kenya Kwanza osebedo kakoro lando okenge magikawo mar bero sekta mar kunyo mwandu ma e bolo ma oting'o mula jokuny mwandu ma e bolo matinde piny Kenya wacho nionge lokruok magineno. Riwruok no mar jokuny mwandu mantie bolo matindo e Kenya mangima kaachiel kod mano ma Council of Chambers of Mine wacho ni piny owacho dagi yango jokuny mwandu ma e bolo matindo. Isingonwa ni gima kama dhi timore to kwachako mondo koro walow wayudo ka ok gin gik ma chopo kodwa e tich ma wadwa ni mondo wati.
as an industry, we are concerned that industry is at its lowest. It is at its lowest because the voice of the miner, the voice of the player in the industry is not being heard. Patrick Kanyoro Benja Koma Ruokno mar Kenya Chamber of Mines wach ni onge mar chike makare matayo wechigo mag kunyo mwandu ma ebwolo kod rem mar piny owacho e timo gigo madwarore pod thiro sekta ni. We have the State Department of Mining, we have NAMICO, the National Mining Corporation, we have the Mineral Rights Board. In our considered opinion, all these people are being paid by taxpayers' money, and as industry, our expectation is that their business is to serve us. We note, with maximum disappointment, that there seems to be a conflict, and these government bodies are not working together, and therefore, that has killed our industry. There was a Gazette notice last year that put in a list of about 14 strategic minerals. We are concerned, first, that list is not professional in its formulation because we see some gaps. Kanyoro wacho ni chik ma piny owacho bende koro birogo mawacho ni ng'ama koro uso mwandu ma ebwolo kaka mula nyaka bed kod lesen be koro thiro sekta ni. In our considered opinion, again, that is a process taken for administrative reasons without asking us as the stakeholders what it means. And this is being used discriminatory, where some of us have done our work, we are now completely unable to move our minerals because then we need a movement permit. Jokuny mwandu ma ebwolo matindo wach ni bedo ni gionge kod lesen kaka chik dwaro emosithiro dongruok e sekta ni. Jakom ma jokuny mwandu mantie ebwolo matinde Kenya mangima Dan Odida wach ni chenro mar miyo jokuny mula lesen ombemore piny. Odida wacho ni mbui moneo gi ndike ma ong'ere kaka mining cadastre ok ginyal donjo kata bed ni piny owacho kono gi ne gindikre ka okalo kuom mbuino eka giyud lesen. To gima nodhierowa ni ka gitemo mondo gi apply giket application mag-gi to giyudo ka kendo space manyo wenegi thuolo mondo koro gitime application ni kendo osechako kawo gi jok moko ma bende kanyo watemo nono wayudo ka moko kuomgi mana jo China moko kata jo Kenya ka. Giywak ni kembe madongo mamoko kuomgi mago mokuoge piny Kenya ema kod deo kod piny owacho. Dwaro nitiere mondo lokruok oketi e chike matayo sekta mar mwandu mantie ebwolo e pacho kae. Kendo wagombo ni mondo pachwa man wachiwo go eko odhi otkaw kendo odhi oti mondo chieng' ma act kata chik makoro wuok ma obedo reviewed oyudre ni weche waduto mane waparo kaka jokuny mula matindo tindo obedo captured. We are making a very passionate appeal that we get the Mineral Rights Authority, which is contained in that bill, and the Mineral Rights Tribunal. What is the import of this? When we want to attract domestic and foreign investments, there needs to be some certainty, there needs to be some predictability in the industry. Jokanyo mantie sekta ni mar mwandu mantie ebwolo kaka mula dwaro mondo jatend piny Kenya kolos romo kodgi mondo gipor wach e yore makare mar bero sekta ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyajo Juma wadhi nyime kod weche manyien mag migago jodak e alwora ma Utange kar chung od bura ma Kisauni Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo mi oresgi bang' jago mikoni jaket mwandu muko utegi e bwo arita mager mar obila. Gikoni kata bang' doho miyo gi thuolo mar dhi nyime kod dak kanyo kapod buche gi dhi nyime. Jodago ma 200 koni ne gipo mana ka tingni kod kweth rowere manore gi gige lweny oporo utegi kendo chako muko gi e dier otieno e bwo arita mar obila. Ni usiku tu tulifanya utari kuona tayari watu wameshakuja. Ilikuwa hali ngumu maana hata watoto walikaribia kufa. Kama mimi tayari nilitaka kurepiwa maana kama watu wakiingia basi hawataki kujua sima, hawataki kujua nyama, hawataki kujua mtoto wa mgongoni. Yeye anataka kufunja. Serikali nawaomba mtuhurumie maana tumechoka kabisa, tunanyanyasika. Tunasikia kuumia, tumechoka.
Sasa wamekuja tena usiku wa saa 8, hatujui wametoka wapi, wafanya kuona nyumba inavunjwa na wewe uko ndani, ambayo hiyo ni hatari. Kuna watoto walioumia, kuna wengi walioumia, na sisi tuko hapo. Makaratasi ya watoto wamekanyaga na wale matinga wamechoma kila kitu. Sasa watoto wako wamekaa hapa. Jemeni, naomba serikali itusaidie. Sisi hatujataka kwenda kuandamana. Sisi ni watu wa kupenda amani. Lakini sasa ni kama serikali yataka kutuchokoza na kutia mori hawa wananchi. Na maskini akilia, tajiri atakuwa yuko mashakani. Sasa mwake nimejaribu confirm pia na bwana DC, hajui lolote liloendelea. Sasa kama DC ni chairman wa Sub-County Security Committee, hana habari. Huyu mwenye kufanya haya mambo ama mwenye nguvu kuamrisha polisi na wauni kuja kupiga watu, tuauliza ni nani? Wadhi county ma Bungoma kama mokuom jodak ma wuokie county no koro ywago midhiero mar pi mar taka mochido magi wacho ni molao yaye moko kuom bombe county no kendo osebedo kanyayo tuoche makelo midhiero ahinya to ni nyithindo. Jodagi koni kata obed ni yore olosi ber ok gine nikech pi mochido molil kata en pino ero mamole mapok olos kapor gisetemo loso gi jotelo mondo mi okonygi e weche mag kedo kod pigno. Jodak ma Kalaba koni jal mane omiyo rak mar loso olalo mar pi mochido okosetiyo tich makare kendo winjo tend county no oluwo wach ni machiegni mondo mi giyud konyruok. Shida ambayo sasa tuko nayo ni sasa mafuriko. Maji yote mvua inaponyesha vile inaonekana sasa haya maji yako yanaharibu barabara ya Mwana Kijana pamoja na hata hii ya Namyemba Salmon. Yanakuja maji mengi na kwa sababu mkandarasi hajamalizia hapa yanakosi barabara, yanaharibu hii barabara na hata yameingia mpaka kwa maboma za watu. Kwa hivyo himizo langu kwa mkandarasi ni kwamba aharakishe kidogo akuja malizie hii sehemu. Tunapoongea maji yote inapotoka kula Mwana Kijana juu inapita direct kwa shamba yangu na inaingia karibu kwa nyumba. Imebomoa kando ya nyumba karibu hata mimi mtanipata nimefunikwa na hiyo udongo. Kwa sababu nyumba yangu si ya permanent, ni semi permanent. Na unapata kwamba hii maji inapoidhuru mimi ndiye nitakayeangamia. La pili, baba mkwe wangu yuko pale ni mlemavu, anajivutia chini. Na hii maji inapita kabisa mpaka kwa landi zake na nyumba inakaa ndani. Huyu mzee sometimes anaenda kule kujisaidia msalani. Unampata ametambaa chini. Na hii mafuriko imekuja jinsi inavyokuja hivi. So tutampata ameelekea Halaba ndani ya river. Tutamuokoa aje? Mtusaidie bana. Hata hii sisi kwetu tutaanza kupata dysentery. Wakazi huko chini kutoka shule wa Mwana Kijana cross paka chini unapata tu vio zile ziko kwa napata hii mfuriko yote imejaza zile choo kabla wakati wa choo hazijafika kujaa. Sasa ile maji ikiingia ndani ya zile choo inatoa ile uchafu tena inakuja ndani, unaje tayari imesambaza kipindupindu kwa area. Jopuonjre manyiri mawuok e skunde mopogore opogore county ma Kisii oyudo kony mag taulo mag riame luoko kaka yo achiel mar ketogi e skul kinde duto mondo gidhi nyime gi chenro margi mar somo. Taulo go mag riane ochiw kod riwruok moro ma ok mar piny owacho mawuok e piny Amerka kendo gin kod nyalo mar konyo kinde ria kuom higni 4 kapok owitgi, gino ma igeno ni biro duoko chien pek mar omenda kendo konyo rito alwora. Ka giloso skund sekondar ma Nyamuya e gwenge mag Nyacheki e county ma Kisii, riwruogno lero ni nitiere dwaro mar chiwo kony malong'o ne nyithindo manyiri mawuok e anyuola mochando yudo taulo mag ria mondo konye duoko chien yemo iu kaachiel kod chandruoge mamoko. The sanitary towels and given each girl here that is menstruating so that they can use those and stay in school so they don't need to miss 10 days of school. I think it's important for them to see and understand the need for girls to not only feel beautiful as women, but especially during menstruation to know that it's a normal thing. We visited more than 4 schools yesterday and today. We are giving girls reusable pads that can last for 4 years. We make them and they are much comfortable. One sanitary towel is environmental friendly, can be used for 4 good years. Remember, many parents are coming from, these young girls are coming from very poor background. So getting a pad that is going to help them for 4 years is going to be a very good thing and can keep them in school.
Apisa magarita kwe kaunti ma Kisii dhi nyime kod timo nonro ka otenore kod tho mar japuonjre ma jaklas 9 manyo okawo ngimane e yor deruok ka omadho kwiri. Japuonjre ni e barua mane oweyo chien owacho ni okawo ngimane nikech roth manyo rodhego gi jonyuolne kod ruoth ma gweng'no. Jojuma miyowa ler mar wachno. Gweng' mara Mabuko e kaunti ma Kisii lit kod kuyo okwako familia mar Feni Kerubo kaachiel kod jaredo mari e gweng'ni kalwe kod tho ma japuonjre mane okawo ngimane e yor deruok bang' madho kwiri. Olando kata kiboko mane japuonjre Joyce Bonareri oyudo ka kuom jonyuolne ka otende kod ruoth ma gweng'no. Olando menen mano mar keto japuonjreni e yono makare bang' leo sikul kuom dala achiel koro kelo tho mare. E barua ma japuonjre ne ondiko kapok okawo okang' mar dere ne olero ni Olando mane oyudo kuom jonyuolne ka otende kod chief ma gweng'no ne okelo ni wich kuot ka bende momiyo no kawo okang' mar kawo ngimane. Akaniambia unajua namba bini yangu ya Mpesa, ngamwambia mimi sijui. Akaniambia sasa utajua leo. Akaingia kwa nyumba, akawekelea simu juu ya meza, akatoka nje tena akasimama hapa. Akaniambia nitameza dawa, chifu amenitoa nguo mbele ya ndugu yangu, mbele ya baba yangu na ango yangu, kwa heri unichungulia mtoto. Min japuonjre ni Feni Kemunto mantie kod lite chunye wacho ni ok ne ong'eyo ne okang' mane gikawo mar chwado japuonjreni kaka yo mar kete yo makare ne dhi kelo tho ka oywago gi yo mane gikawo okang' machal kod mae. Ambiwa aende kwake kwa sababu alipigiwa simu aende shule. Jusi alimwambia nilienda. Siku hiyo alimkataza akamwambia ukuja kwa ofisi yangu. Jusi alifikiria ataenda kumsaidia. Eseche ma familia ne ywago tho ma japuonjreni ma jaklas 9 seo bende koro keti ne ruoth ma gweng'no mane okawo okang' mar chwado japuonjreni gino bende koro kelo tho mare. Amempiga viboko mpaka amepita kiasi, na mimi animpea punishment ya kuenda kukata nyasi ya ng'ombe. Huyu chifu ametuletea sita kubwa sana. It's clear that this was torture. It's clear that this is a kind of gender-based violence being done by a public officer on a very innocent child. Asking our security agencies to ensure that none interferes with this process. Tendari takwe kaunti ma Kisii oseyango ni achich maduong' osendiko dhoge ka obila ka otenre kod tho ma japuonjreni. Tunasikia ofisa wetu amehusika. Tumeenda mahali pale ndio tuweze kupata ujumbe kutoka kwa mwadhiriwa. Tumeweza kupata huo ujumbe, tukakusanya evidence ya kutosha. Ringe japuonjreni osetere kar kano ringeno mari chuni e kinde marito timo nivero kaachiel kod nonro. George Juma, Ramogi TV. Kwa machielo chenro mar ikachiel kuom rowere mane wito ngimane e mbele od bura mamalo e kinde ng'anyo dhi nyime e gwenge ma Juja. David Chege oywak kod familia, osiepe kanyakla kod jokedne ratich oganda. Wayudane kaka chenro no dhi nyime. Thank you very much. Go and see. As a Sunday school teacher for more than 10 years. Embedded in David Chege, or as we know him, Teacher Davy, was kindness and humility. He was soft-spoken, his duties, being there for the children and remained committed in the department. We are confident that of how they related with him, and we will forever. He was an amazing teacher. He made the classroom brighter, and be a teacher, but to us he was the world. Teacher Davy, you have been us out of darkness, a candle lit that consumes itself to light the. A round of applause for Pastor Caro. If she can get somewhere to sit around here, this would be really good. Please come together, flanked by your friends. These are the people that. Please come, and then we do that.
4 years full of fun, struggles and studying. Over the years, life took us in different directions, careers, family. A simple text, a brief call, or an unexpected visit was Nyakaramogi mano liel marachiel kuom rowere mabende nowito ngimagi e kinde ng'anyo mano bagi odiochieng' mabende koro rowere moko notemo modonjo e kar od bura kata e od bura mamalo kabende mano en liel marachiel kuom rowerego ma iiko nyinge David Chege. Reporter mar Walter Nyambaga luono kanyo machiegni kendo kawang' oseyudo ripodego duto to wabiro keloni mana esa ma owinjore kuom juma achiel mosekalo. Chenro mag iko rowerego osebedo kadhi nyime pacho ka wadoga ne mondo wawinj gima dhi nyime e liendno. David Agirukro Akwete. We have a lot of grief and pain as we come to visit this family because David should have been here today, but he left this world a young man. It's very unfortunate that his death was unnecessary if the government was willing to listen. But David died a hero, and I want you to always remember that he's a hero to this country and he'll be remembered forever. David is a modern day freedom fighter. He was armed with a flag and they murdered him. But because he's dead, Kenya has changed forever. And I know it's not an easy thing to tell a parent, but David did not die in vain. So even as we discuss everything that is going on in the country, David and many others gave their lives for a better Kenya. And because of that, they even liberated the flag. Before June 25th, this flag was only flying in ministers' cars, in government buildings during holidays. Kwa wote, mimi nimekuja hapa kama ishara ya Wakenya kutoka sehemu zote za nchi yetu hii. Kusema kwamba Wakenya milioni 50 na hawangeweza kufika hapa leo hii. Lakini kwa niaba yao tumeweza kufika ili kusherehekea maisha ya shujaa. Nyakaramogi Nyambaga pod luonwa chenro makamago kachiel kod rowere mamoko mabende noyudo hinyruok. Kata mano wito ngimagi e kinde ng'anyo kendo wang' godhiambo wabiro yudo lipot makare kotenore koda ote mogol e lietego ahinya kotenore koda chenro mag rowere mag sundo sirikal mapacho ka. Nyakaramogi kamano wadhi nyime wadhi nyaka kaunti ma Kwale kama jonyuol mag skul primar kod sekondar ma Majoreni e gwenge mag Lungalunga kaunti ma Kwale dwaro mondo japuonj maduong' mar skulno owe tich bang' yiene jopuonjre mondo ting' kod lori ka gidhi e piem mag tuke. Lorino ne oyudo masira e kinde mane jopuonjre dok pacho to kuok e tugo e skul ma Kidimu kama ne gitugo kata kama ne tugo dhi nyime. Lorino noting'o moloyo jopuonjre 90 kama moko ne oliero e kinde mane lorino oyudo masira ma owe moko kuomgi kani kod hinyruok kendo we gweng' mangima gi penjo mathoth. Jagoro mar NAT e Msambweni Bashir Kilalo kata kamano ne odok ne japuonj maduong' no kowacho ni ne nitie nok mar geche mag bas e gwengego e kinde mane chenrogo mag tuke ne dhi nyime. Tulishikiwa fimbo na kupigwa. Tulivyopigwa tukasubudi ubidi tukabidi si tudande. Tulivyodanda tukamwambia teacher chuma za vunjika, tukamwambia dandeni hivyo hivyo kwa juu maana huko ndani mko wengi. Tukabidi siwenge tudande juu ya vyuma. Tulivyodanda juu ya vyuma tukaenda paka njiani gayo katakona. Ikawa si tuko wengi tukalaliana ubavu mmoja. Tulaliana ubavu mmoja ikapenduka ile gayo. Tulivyopenduka wengine katika. Nasikitika sana mimi. Hata kuangalia wale walimu mimi sasa siwezi. Maana mtoto wangu alimchukua mzima, amemrudisha mgonjwa. Tena mgonjwa hata siwezi mpaka niite majirani wanisaidie kubeba mtoto wangu. Hilo lanitia uchungu. Gari ilikuwa overload. Lakini driver akasema yakienda hawezi rudi tena. Inabidi watu wote wadande, ukibaki kama una pesa yako utakuja. Na kama hauna basi utabaki. Sio haki kubebwa na roli. Sio sawa. Sababu walilipa na walikuwa na watoto wengi. Alafu baada ile trip ya mwisho waliambiwa kwamba pandeni nyote na walikuwa ni wengi sana.
Rowere Ward ma Sirende County ma Trans Nzoia obago ng'anyo nyaka apis mar MCA margi mar chwalo ywage wi onge matije koda peini maricho e ward no. Rowere go koro dwaro mondo mi tend alwora no oneni obera peini duto madonjo e chirni ma giwacho ni sani okethore kendo miyo johala peke chwalo mwandugi e kinde ohala ka bende giywago onge mag tije ma koro chuno rowere ma mondo mi odonjre weche mag ohala. Gitiyo gi thuolo no mar siemo wang' jotelo magoyo siasa e kanisni kod liete ka bende gisingo keto wang'gi mar neno chenro mag dongruok kaluwore gi budget. Atunakuja pale kusimama ndio unachukua kama ni platform yako ya kujifanyia campaign. Hatuhitaji wakati hiyo. Wakati unatoka pale unaacha shilingi 100, watu wanavunjana miguu kwa gari huko hivyo na wao umeenda. Ili wapate development, tunataka ile 3 million inapeanwa kwa kuunda barabara Sirende to Machungwa Road. Hiyo 3 million we don't want the road to be ilimwe for 2 years, tunataka tuwekewe lami. And we need an audit ya budget ya Sirende Ward for the past 15 years. Tumechoka kama Sirende Ward, tunasema ya kwamba hata Sirende yenyewe tumejaa sana na wizi hapa mahali. Kwa sababu security haiko, hauweki taa. Tunasema ya kwamba tumechoka, Sirende tunaibiwa wanabiashara usiku na mchana. Kazi inakuja zinagwama kwa sababu ya wizi imejaa. Nyakaramogi sa bedo gede ka prangwen koda de kwa dwe nwechako kawiyo moro neno ka ote pod moloka anongwek jaka ongo wan gi laktar Okiki waneno Leno Ber kendo Ramogi Ler. An Gilbert an Kibos Kisumu neno Ramogi TV Ramogi Ler kamano ma en nyar Samuel Machi Samuel Migaga ochopono yo makare. An Brian Pinky ka wuok Sibuoche Kanyamkago okonyo semo do Ketchuny Philip Oyugi Kamaber An Felix Kaya Seme Rongo agoyo ne anyula na Moscow mweto japuonjregi. An Sandra Kaya Kisumu Ramogi Ler. Kama na nyako Ramogi waringo wadhi duka matin pod wantigi weche mamoko. At some point I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Hello. Rajan. Sandhya.
E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kick by. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kick by. Machiegni pau tuke Joshua Mwangi mawuok e kar dak ma Makongeni boma ma Thika jaloch mar meche mar omenda maromo Sh250,000 e tugo mar goyo punda kokalo kuom shabiki Shikisha Mili na Euros. Joshua ma en japur nobedo jaloch bang' tugo dibich kendo. Kambi goyo punda mar shabiki miyo jogo punda thuolo mar loyo mich mopogore opogore kokalo e tugo tuke mag Euro madhi nyime piny mar German. In gi thuolo mar goyo punda kendo yudo mich kitiyo gi Sh45 kiketo tuke 3 kachiel kod kuom tuke nyaka bed mano mar Euro. Achiel kuom mich ma ji yudo en omenda maromo Sh50,000 odiochieng' ka odiochieng', Sh200,000 juma ka juma kachiel gi Sh1 milion bang' tuke gi rumo. Nisikia Chabiki mara ya kwanza kwa TV na nikaanza kucheza Chabiki na nimeona Chabiki ni mzuri, ndio wakaanza hii Chabiki hii shirikiche na mamili Euro. Nikaingia nikacheza nikawekelea game 5 na ndio nikatagaswa mchidi wa 250,000. Nimefurahi na nitaendelea kucheza na ninawahisi kama hujacheza cheza juu utapata. Hata mimi nimepata. Wadhi nyime kama sekunde sekondar Makisi High biro bago tuke mag sekunde sekondar mag tamo kuongo mok elo kanyakla gwenge Manyanza. Tuke go mabiro chakore odiochieng' makiny okelo kanyakla timbe mawuok e counties duto Manyanza koriwo mago Makisi gi Nyamira. Kana wuoyo gi Ramogi TV, jatend skul Makisi nolero ni ikruok osebedo makare ka pewe duto ma ibiro bage tuke kaka adhula, tuke mag okapu, jotugo 3 koni gi koni, volleyball kachiel gi rugby, jotugo 7 koni gi koni oseikore. Tuke gi biro timore kuom ndalo 4.
as an institution, we prepared our boys. I know, like the rugby team that you've seen here, we've had to harden them, take them to the gym, give them the expertise, and ask a number of our good friends who are coming to train with the boys to prepare the teams. Because as you are aware, Key School is now a home for rugby. For our team, we have been putting in the work. We've chased the fitness. We've been working on our bulwarks. And we have had many friendlies and test matches against other schools and even our very own Kisii campus over here. And we are very optimistic that this time, compared to the 15th season, that we'll be able to do better. Like, yes, in 15th we made it to the nationals, but this time we're striving and working hard to make sure that we'll manage to reach East Africa. Tim mar Canada matugo tugi mokwongo tuke mag Copa America biro rakore gi joloch. Tuke mag pinje duto Argentina e tielo mar nus finals e tuke mag Copa America madhi nyime